Ramogi koro in gi ng'eyo kaka Manyata ne ochakore goere kod ma otende gi weche Manyata nyako Ramogi ng'imo otende gi weche mag ohala. Piny Ukraine kod Kenya chano bero ng'iyo margi matut e yor yudo kony mag masinde manyasani mabiro bero thuolo mag pur pacho kendo dhi jiwo nya mar chiemo ma kaluwore kod kweth jood bura mag Ukraine molimo Kenya kendo bedo gi twak kod jodito mag sirikal mag kata sirikal migepe mopogore opogore boma ma Nairobi kotelnegi kod Anastasia Kapranova gimedo ni Kenya osechung' kodgi motegno e kinde lweny mantie kindgi kod piny mar Russia. I would like to thank the people and the government of Kenya for support they have shown Ukraine during our darkest hours. We Ukrainians are well aware that Russia's unprovoked invasion of our country has not only caused death and destruction in Ukraine, but has taken a heavy toll on Kenya and other countries around the world. I want the people of Kenya to know that despite facing a daily storm of missiles and bombs raining down on our homes, schools, businesses and farms, Ukraine is doing everything it can to continue to export and even donate grain to Africa. Ukraine can share a lot of experience in both e-gov and new technology to our partners in Kenya, and I believe that sharing this experience would be a great way of saying thank you for the Kenyan people. We are here to exchange our views. We are here to know what are the needs of Kenya. We are here to speak opportunities that we are having in Ukraine of the aggression.